push for absorption of these people into permanent and pensionable terms. Jolonyo weche mag dho mama onyiso luoro margi ni lal mar dhok mar dhoudi mag oganda mopogore e pacho ka. E miere skunde kod kuonde tich dho mama neno ka gima rumo ka Kiswahili kod dho ombogo ema ithoro tigodo e loso. Jolony golo siem ni ponono oko ka ondamo mapiyo kaka nyalore e neno kaka iduogo dho mama to piny Kenya kidek wito chutho dhog oganda manyiso kido kod timbegi. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. E sama piny Kenya noriwore gi pinje mamoko e piny mangima, e dhialo odiechieng' mama, luoro koro nitie ni dho mama nyalo biro lal miro kaluwore ni thoth rawere pachoka sani orwako dho wagunda kod oswayo mayo dho mama kuonde ma giwuokie ma koro miyo jolony nyiso luoro margi ni ma nyalo biro miyo kido kod timbe mag oganda kidek lal nono. Giwacho ni nitiere dhok mo oinga par makori kwano noselal tiyudo ka nyathi or ng'ama idwaro no nigi papers moyudo koago e college lakini koro wacho dhok no obed dholuo obed Abaluya obed dho Kisii iyudo ka gin gi chandruok. Ewi mano ne oyango ni midhiero kaka dak mag oganda e bombe Kenya kind dhoudi mopogore kod weche somo ema osenyayo lal mar wacho dho mama. Sani koro king'iyo the youth gin gi yo moro ni ji ok ohero nyuomore kabila achiel wayudo ka waluongoga ni the intermarriage. Koro ka gin e ot ka lugha mar mama boluongo ni the mother tongue bedo matek. Buge mondiki mag dholuo inya yudo mana ni muma kende mondiki dholuo gik moko moluongo ni story books gi iyudo ka onge mondik gang'o dholuo. Koro waneno ni as things are changing and in the 21st century ka kwa make efforts my indigenous languages go many yo minyalo puonjgi go in a way to e kind rowere midhiero ma kama en gima adier ka ginyiso dwaro mondo familia oket mijing'o kaachiel kod duoko kit somo manyalo konyo e chiero dho mama. Kidhi institutions mopogore opogore of course ok ginyal ero mondo nyithindo wach dholuo e school. Koro that miyo nyithindo lalo language mar mama ok ginyal wacho dhok mowinjo bed ni giwacho as nyithindo mag grow up. Luo inapotea sana kwa sababu watoto wanapelekwa kwa mashule yenye the language is not accepted. Wana prefer Kiswahili ama English. Jonyuol bende oyeni gin gi ting' mar konyo e chiero dhowa. Jackton Odhiambo goyo machiemo e kinde machon mane dho mama ne nitie somo e skunde. Frederick Oginga wacho ni lokruok e kido kod timbe mag oganda en gima koro winjore rangi matut. Buge manogo gi dhok mar dholuo magik moko nwasomo gi dholuo kore ki translate doke e dho wagunda kata dho diero. Bende kati kendo mana jaluo tiketo nathi gi Kiswahili nathi kata kodhi dala kaka wuogi minu onge koro wane mwawito culture wa. Janyuol bende odhi oketo kiani danga wachi ni rieko kata fuo ni kana nathi ne wacho Kiswahili gi Kizungu to ni koro nathi ng'ama lich en ode no en ot malich ne wache not miwache dhok mopogore gi dholuo. To ere gima koro negore tim mar chiero dho mama. Koro in janyuol kawo majukumu mar puonjo nyathini dhogi mondo ong'e dhoge komonde kapok ochako wuok oko kacha chaende. Ineno kaka chon e skunde moko machon ka jochon ne grow iketo kaka dholuo bedo language subject magiwacho e school. Mane ma maybe kinya kete sani be nyalo work. Seche molor school wanyalo kawo nyithindo gi to watero dala. En dala kucho en gi dagi en gi kwargi mok wach dholuo weyo tugi kwargi weyo tugi dagi no nyalo timo ne ngero moko matin wacho ne weche ka gi kacha to ka gitimo kamano seche molor skul gidok nyithindo gi okwanye dholuo achiel ariyo moko. Kata e kind midhiero makamagi mijing'o pod iketo mondo dho mama kik lal. Higani kambi mar Royal Media Services ne oyangi kaka od fwambo moseketo maino e ting'o malo dho mama kokalo e ute fwambo mawacho dho oganda jo Kenya mopogore magin godo. They have vernacular stations and those vernacular stations have got audiences and some of those audiences actually surpass some of the audiences that other stations have. E sama piny mangima ingo e odiechieng' dho mama dwaro koro nitie mondo oganda omak motegno kido kod timbegi kapok kinde okalo ma dho mama olal miro. Millicent Adhiambo,
Ramogi TV.